Eto kuma chelo bende kapod wane weche mag siasa, jalup gavana mano ma Kakamega Migosi Savula etelo machielo kwedo jogo mabende kwedo piny owacho ka wacho ni onge gi agenda mar biro neno kata makare ne jo Kenya kendo manyalo biro golo jatend piny owacho masani William Ruto etelo yiero no maduong' mabiro. Magi wacho romo mar siasa mano bedo e chiro mano malo Makanda kama no wacho ni IEBC yande no osegolo lai mag chenro mag yiero kod siasa, to kata kamano jok makwedo piny owacho to pok ogolo jachung' mar jakomno mar jatend piny. Gino bende koro wacho ni ranyisi ni oganda gonge kanyo kod agenda makare e weche mago mag biro telo ne jopiny. No koko no kende ma inyiso oganda mar imbono mar Kenya mondo omed siro telo mar William Ruto ni mar ka obiro chiko tije e 2032 to nyalo biro siro achiel kuomgi e imbono mar Kenya mondo okaw telo mar piny owacho ma pacho ka. Mimi huwa naona mbali sana. Hii watu wa upinzani hakuna mahali wanaenda. Leo hii IEBC imesema campaign zinaanza in May na zinaisha tarehe 7 August. Niambie, joint opposition wameleta kandidati gani? Hakuna. Mimi ukiweka hapa Kalonzo Musyoka na Savula nitaangusha hiyo mtu. Wewe kama Matiang'i na Savula nitaangusha. Mwenye alikuwa mono yangu na Savula nitaangusha. Sisi tujipange tu, tusupport William Ruto na kura zetu hizi zote, na 2032 lazima tulete uongozi hivyo.